Nyiro kochopo saa 3. Ji Jodak e boma ma Nairobi biro medo chulo omenda momedore ne chenro mopogore e bomano ka paro mar chik manyien mar omenda ma kaontino opuodhi. Chik ni ng'iyo yore mopogore mag medo choko osuru koting'o medo juogo joyieng geche, chudo mag johala e kind mamoko. Kaponi paroni mar chik okadhi, to johanda swekra e bomani biro medo chudo mag timo ohalo dichieng' kodichieng' kowuok siling 30 e chenro ma kaunti ma Nairobi dwaro choko godo bilion 19.9 mar usuru. Dak e kaunti ma Nairobi dhi medo bedo matek kaponi chikni okadhi. Joriembo madonje chuny bomano koro biro medo chudo ne yiengo gechegi koa siling 200 nyaka 300 odiechieng' kodiechieng'. Bende, yiengo geche kuonde michude gi mashinde dhi idho ka e saa mokwongo en siling 100 ka nengo ni medore gi siling 50 saa ka saa mimedo yienge gachi kanyo. Jotuktuk kod bodaboda ma yiengo gechegi oko mar bomano biro chulo siling 1,000 dwe ka dwe. Loche mapek gi chopo tan 5 biro chulo siling 112,500 ka loche mapek gi kalo tan 5 biro chulo 225 higa ka higa. Buses mok mag jowuoth to biro chulo siling 675 ne yiengo gechegi. Jodolo bende okowe chien e choko usuru. Joma yalo e alap ma Jivanji biro chulo siling 500 ne yalo e kinde migago, ka jogo ma yalo City Park biro chulo siling 1,000. Ohala e chini mabomane bende dhi medore gi 10% ka jogo manigi kuonde uso math bende omenda magichulo dhi medore nyadiriyo. Joma wito joheragi e bomane bende biro chuno mondo med luto lwetegi e ofuko ka chenro mar rito ringre kod iko bende omedore. Iko jomadongo koro en siling 30,500 to mar nyithindo en siling 15,500. Kamano bende, jomodak e ute kaunti biro medo chudo gi kind 10% nyaka 25 kaluwore kod kuma utego nitiere. Ka bende, joma nyiew udi biro chulo siling 15,000. Paroni mar chik mar kaunti ma Nairobi bende dhi juogo jogo picha e bobani. Joma gombo mako tipo mag thum biro chulo siling 5,000 kuom saa achiel e alap ma Uhuru. Ka mako tipo mar ohala tibiro juog siling 10,000 kuom saa achiel.